more mokwongo nyaka ing'e ni jo Kenya osebedo ka gombo sana the commission. Magi are just ripple effects mag bedo ni commission osebedo ka miss. To nitiere gimoro ma bende timore ni the commission bende gime nyaka chak tiji with your right foot forward. Iwacho gi kizungu kamano. Ni nyaka chak gi your best ma nyaka tim. Ma ing'e ni gik makamaga kopo ni ogigolo statements. Te kaka their power and the authority they bedo piny. But IEBC sani ing'e negibedo sworn in on, was it on Friday? Yes, Cheng Tich Abich. Ing'e ni IEBC ni tiere gi structures ge members kanyo. Nyaka gi form gimiluongo ni committees. By the time mane kata mana aye kanyo, no beni gibedo piny to yiero the committees. There's a specific committee mochung the enforcement of the electoral offenses. Nitiere committee mochung ne gik mineno timore ka. To maga ng'ene gik makuro sani at this time kuro giseloso magi dhi bedo godo mondo gitim ni ginyalo kao action on jok machalo kamano. But an gima mora en ni ane, unlike Chebukati's term and Chebukati's team, Supreme Court sani osemiyo gi power ni ginyalo prosecute kendo ginyalo summon politicians machalo kamacha. Nikech ing'eni ne gitimo gi Sabina Chege. Ing'eni the same statement women rep ma Wajir wacho ni. Almost dwa chalo gi mane Sabina Chege wacho. Mana moyo no bedo summon no wach nikech no wach wacho mana wach on the election kaka rigging of the election Kenya paro. Story mano miyo bedo summon. To no dhi High Court. Ma High Court okone jo IEBC ni uonge teko mar summoning kendo prosecuting jok matimo these electoral offenses. But the IEBC no dhi nyaka Supreme Court. Masani nigi teko mar summon kendo ensure ne jok makamago bedo prosecuted. And I believe ni an nikech confidence ma wan go kuom jok mano yier sani under the chairmanship mar Etekon. And gadiri ni gibro deal with the jogi ma wabro bedo gi free and fair election kawadhi mbele. Erokamano bon. Ntiere wach mar trust deficit. Correct.